Higni 13 koro nyaka ne katiba mar higa mar 2010 chak tiyo ayanga e pacho kae. Kowuok e kaunti ma Kisumu, waringo kendo wadhi nyaka e kaunti ma Migori. Kaluwore ne chenro mar mbaka oromo, wachwalo mbaka e counties mopogore opogore. George Juma, kinyalo winja ka intiere e kaunti ma Migori okinyi ma kawuono, ichiew nade Migori kono? To jopiny e kaunti ma Migori wacho nang'o ahinya ahinya kotudore kod katiba manyien ma sani tiyo e pacho kae? Juma. Erokamano Joy makare. Kaunti ma Migori kare en adier ni en higni 13 bwo chikno manyien kaka Constitution 2010 chik mag piny Kenya mochak higa mar 2010. En chikno bende oganda osebedo ka golo paro mopogore bende koro osebed ka ikete godo e tim. Nigi paro ni ikete maber, bende nitie kod paro ni ok osebed ka ikete maber. En chikno bende wang'eyo ni nitie kod fuondi madongo kata chapters maromo 18. Bende fuondi matindo tindo mantie miluongo kaka nitie go manyalo romo 264. Kabende okinyi ma kawuono moko kuom gima wadwa ng'eyo kowuok kuom jopiny, wadwa ng'iyo fuondi to ahinya fuondi ang'wen. Achiel kuomgi en fuond maduong' ma idendo kaka sovereignty belong to the people, ma en ni ja oganda kata japiny ema nitiere kod ratiro. Fuondi ma bende wadhi ng'iyo kendo mar ariyo en fuondi mar namba 4 mawacho ratiro mar japiny, the Bills of Rights. Kendo mar adek en fuond namba 6 mawacho leadership and integrity, bidhruok mar telo. Kaonge bende wadwa kodgi mar 11 ma kaka devolved governance. Koro mago moko ka to mag fundi mag chik mar bende gin kaka japiny kwa ng'iyo mano mar bidhruok mag telo. Jotelo mwayiero be kod weche mag keto sirikand loch gwenge e tim kaka owinjore bo osekete e yo makare. Koro ni mondo imiya thuolo mondo akaw moko kuom pach oganda mar ng'eyo ni to mokwongo ginyalo miyo chik ni atamalo adi nyaka sama wuoyeni. Adwa ni chori machiegni. Mokwongo adwa ni chakna gi nyingi. Kapok wadonjo e twak ahinya adwa ni mondo ikona ni nyaka sama wuoyeni chik mar Kenya Constitution 2010 e kete tim inyalo miya atamalo adi higni 13 nyaka ne kete. An gi nyinga iluonga ni Robert Juma kawuok Migori County. Anyalo wacho ni kanyalo miyo kata percent chik ma manyien mane wakalo 2010 sani higni 13 nyaka ne wakale. Anyalo miyo atamalo 1 ewi 10. Mano 1 ewi 10 nikech wase fail kendo wasagore piny ke chik. King'iyo the sovereignty of the people miwacho ni power belongs to the people. Teko ni e lwet japiny. Sani ka nyicha ing'iyo ka maandamano dhi mbele, teko ma japiny nomaye mar mondo mi otim kata exercise is the is what is right as a Kenyan mar wuok oko kendo ywak ywakne ka jopiny timo nade winjo kata sirikal onego bed ni winjo ywakne notame kendo nogo jopiny sawa sawa. Mano wacho ni kanyero sirikal ofail. Namba ariyo, king'iyo chapter 6 of constitution mawuoyo giluongo ni leadership and integrity, leaders wagi thothgi onge gi integrity. Mana nyalo wacho ni chakre malo nyaka piny achiel achiel miyudo kong'iyo gima timo kendo nigi gima iluongo ni integrity no. Leadership king'iyo mondo mi ibed ng'ama nigi integrity nyaka ing'e gima itimo, nyaka itime sari titime kiwango mane titime ne jomage. Mano leaders wagi onge corruption. Kapok wadhi kanyo iwacho wach mar integrity. Jotelo miwacho ni samoro ok ochopo rang'iny madwarore. Un emuyierogi. Ere kaka inyalo wacho ni ing'e ni jatelo cha gine ne umbe ok ber. Ang'o mose fail? En in koso chik mwan go? Sama wadhi ma political parties iyiero kata mana register of political parties timo ga yiero, ok gikonywa yiero joma wadwaro nikech sama wadhi e weche mag mwadhi timo iluongo nang'o party primaries, jogi ok konywa nikech joma wayiero to gi alternate giloko. Mano miyo samoro kwasedhi yiero kachande to joma ok dwa ka ema giketo to joma nwadwa to gitimo nade, giwe chien. King'iyo chakre rais, jo Kenya ne ok dwa Ruto. To king'iyo kacha en emokete mbele kaluwore gang'owa gi weche mag political parties nikech oseyiere to en ng'ama mibadhi notimo godo newa. Iwinjo. Kidhi counties be the same. Sani king'iyo Uasin Gishu County, this current senator ma Mandago nobedo gi scandal mag weche mag kawo pes jopiny mag nyithindo mag somo. Nok onego bed ni ochung' kata mana e ballot. Mar kama koro leadership mar integrity ofail. Kiduogo weche mag Ka ng'adi matin kar integrity ka iwacho ni kaka weche mag mibadhi. Samoro doho ema ema golo ga firimbi mogik ne ng'ani nigi mibadhi. Kiluongo seneta ma Uasin Gishu, samoro doho pok oyude ne en gi keth. Ere kaka ma tiwacho ni koro samoro onego bed oko? Mano koso rem mar anti, Ethnic and Anti-Corruption Commission mane moseremo tiyo tij gi DPP mondo mi gi investigate. ni ng'ani be en adier ni nokoso chik koso en gi mibadhi. King'iyo gima japiny wacho en ema otimo ang'o? Notelo sama nichoko pesa gi nikech sama ne en gavana ema gigi ne timore e bwoye. Mano no fail kendo doho wakwa doho ni doho be ok ti tijgi kaka owinjore ni gitim tijgi judiciary. Erokamano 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 wa pach ng'ama gik ng'ama chielo. Dakika matin watieko. Nyaka sama wuoyeni chik mar 2010 be oseket e tim kaka owinjore. Chik mar 2010 pok oket e tim nikech sani endi kiwinjo kaka governors pod giywak ni pesa pok oornegi. Devolution kaendi gik moko nitie ma pok otim mang'eny. Koro gini pod ni chien. Gimomiyo gini be pod ni chien luwore gi jok mane oyier. Jok mane oyier king'iyo higni 10 mokalo president manokalo William nani Ruto nani Uhuru Kenyatta nopingo BBI endi gi constitution masani watiyogo ni. Current president masani be ne pingo gini endi. Koro gigi endi ok gi kia gin kaka gino owinjo bed ni itayo. Emomiyo weche mang'eny pok ochopo nyaka sani. Erokamano wati gi ng'ama ogik ame ng'ama wati kodi sa ng'ado wachak gi nyingi. Inyalo miyo chik masani osekete chik maromo atamalo adi? Chik masani mosemi chik en atamalo 4 nikech kaluwore gi sirikal ma wantiere masani matiyowa ma en President Ruto ne okal gi nokal e 2010 mag ne en BBI mane en Ruto mane en Raila gi Uhuru nokal BBI no BBI no noduogo gore piny kaluwore gi atamalo kaka Ruto nong'ade. Nyaka samoro ni kwatieko e sirikand loch gwenge be osekete e tim en achiel kuom gweng' nitie chik mar higa mar 2010. Sirikal me gwenge pok okete e chik mar gwenge kaluwore ni mibadhi mane omako Kenya kaluwore gi 1 2 3 manitiere. Erokamano kinyalo winjo mano moko kuom pach oganda bende nyaka sani wach ni ka ging'iyo chik ni mar Kenya 2010 pok okete e tim e yo mowinjore. Ka dwaro margi en ni mondo piny owacho kaachiel kod migepe mopogore opogore okaw okang' makare mar ni koro okete tim mondo japiny koyud ber ma bende gisebedo ka gigeno ka owuok kuom chikni. Ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo paro maliw ahinya kowuok kuom jopiny e kaunti ma Migori, ahinya ahinya ka gichwalo pachgi kotudore kod higni 13 koro nyaka ne ket e tim katiba manyien mano mar higa mar 2010.